Nairobi. Paro mar chik mageto medo osuru e mwandu mopogore opogore kaachiel kod medo nduso sach jotich gi 3 podi medo kwedi kod riwruoge mopogore opogore e pacho ka. Jokanyo wuok oko ka kwedo parono mar piny owacho kendo kwa jod bura kik kadh chikno ni mar jokenya nigi pek moromo mar ngima. Juma lerono mathoth. Paro mar chike wechego mag osuru mabende ong'ere kaka Finance Bill 2023 yande osechwal e nyim od bura. En paro mar chik mabende osekelo paro mopogore opogore e piny Kenya kawe kod medruok mag osuru e mwandu mopogore opogore ma oting'o mano mar modhi kawuok e 8% nyaka 16%. Ng'ado 3% mar osara mar jotich mondo tigo kod piny owacho e chenro mar gero ute mabende nitiere e bwo paro mar chikni be koro medo kelo paro mopogore opogore. Riwruoge maketo mag oganda wacho ni medo osuru e mwandu kaka modhi dhi mana medo kelo pek mar ngima ne oganda jo Kenya mabende nyaka sani winjo pek mar ngima. Will have grave impacts on small business owners and large-scale business owners, which will in turn affect households in the Kenyan country. So we call upon our MPs to have a thorough discussion and look into the finance bill and not assent it in parliament, but give an opportunity for its review and amendments on the different areas that will affect the lives of citizens in Kenya. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba wananchi wote wameenda mahakamani kujideclare muflis, huo ushuru wa utafuta kwenye muflis. Tumeamua hili jambo tutalifanya na we are serious about it. Yuak makamae bende koro gol kod joala e biruok margi ma Chamber of Commerce mabende dwaro ni koro kao pacho ganda mokwongo kao tende kod paro mar chikni kapok okale. Listening to the business community, they are not happy with the suggestions of the finance bill. What we would want to do is to have a good engagement. We know there are approximately 1.7 formal businesses in this country, and another approximately 6 million businesses that are not formal. The only way for government to be able to increase the collection of taxes is to increase the tax base. We feel that the finance bill is very punitive to the businesses. Many businesses are closing. Many hotels have closed down. And if we increase the taxation, then it will become very difficult for the business community to be able to survive. Riwruoge mag jopuonj bende koro kowe oko e kwedo paro mar chikni. Riwruok mar jopuonj Kupet e bade ma Embu wacho ni ng'ado 3% mar osach jotich kod piny owacho mondo koro tigo e chenro mag gero ute en manoero madhinyo jotich. Our teachers have already constructed houses in their rural homes, have already taken loans from SACCOs and mortgages from other financial institutions so that they can construct their own houses. We are against this deduction by the government because, number one, the teachers of this country were not consulted. Number two, teachers already have their own plans of their own houses. Paro mar chikni biro chwal e nyim oganda mondo koro gol pachgi ka koro pok odwoke e nyim od bura. Kata kamano, kata bed ni oganda koro kwedo paro machal kod mae geno margi koro giketo kuom jod bura mane giyiero mabende biro kalo paro mar chikni kata oyo. Juma, Ramogi TV. Kapod wantiere paro mar chik mar